Joked ne ratich oganda e boma bul mar Vocal Africa oriwore kod anyuola moko mar kwedo timbe obila mar tiyo marach kod magina e nego jopiny aoyaye. Anyuola mar Eric Mwerure wacho ni wuorgi mane tiyo kaka jarit e kar tongona moro maidore gi Githurai 44 nochiel gi magina kod obila tok ywaruok kod jatend magawano. Otieno Job nigi mathoth. E kar kano ringre ma City Mochari, anyuola mar Eric Mwerure kod joked ne ratich oganda ochopo kae mar dwaro ratiro ne nyathigi ma wachore ni nowito ngimane tok chiele kod magina nyadidek kod apisas mag obila. Nyathigi mane tiyo mana tij arita e kar tongonano. Giwacho ni apisas go noluongi kod wuon kar tongonano tok kane gibedo kod ywaruok kod Eri. Min mosenindo lero kaka chal nobet e kind wuode kod apisas mag obila. Sawa huko hiyo manager wa airport ndio walipigana. Vile walipigana, huyu kijana wangu ni mnono. Akashida huyo manager gufu. Manager alipigia polisi simu. Huyo akaita Stifo. Stifo vile alikuja na Deno, wakamuone juu wanamjua. Hakuna akapiga akakutoa risasi, akamchukua mikono juu. Akamwambia Stifo usiniue. Walimshoot mara 3. Mimi walinipiga nyahunyo. Mtoto mwingine wa mtoto wangu anakuja. Alimchapa kofi. Tok negi olero ni ringre Eric nokau kod apisas mag obila manorwake e nyamburko. Kamin giwacho ni norwako lepe mag tich kendo ringre ne ler. Bang'e kane gichopo e kar kano ringre ma City, ne giyudo ka ringre Eric obaki kod chuodho, chal manoweyo dhogi ka omoko. Juu mtoto akikuja alikuwa msafi. Lakini kufika huku hata sasa mkimuona hamwezi amini ni mtoto. Amejaa matope mwili yote. Dwaro margi mar manyo obok kod nonro mar bero e tesend obila pok onyago lemo, kama apisas mag obila konogi ni ok gin kod nyalo mar tweyo apisas wetegi. Giwacho ni okwach kich to nobuono ywakgi tok pondonegi. Kamoko kuom apisas to kwayogi omenda mondo ochopo kelnegi obok go. Jana nilienda mara 3 mpaka usiku saa 3 nilikuwa huko. Wakaniambia kwani uziki wewe? Na kuambia sisi hatustaki wa nini polisi wetu. Enda ukatafuta usaidizi juu. Mimi nikamwambia na kama ni mtu mwingine nimekuja kuripoti, mngenisaidia. Akaniambia akaandika akatuambia nipe fare. Nileta hiyo nini hapa. Nikamwambia mimi sina fare, hata mkimuua hamukuniuliza. Wuon kar tongonano to owacho ni nokone ni en nokoluongo apisas go mondo oneg Eri, kamano ne gitimo e tokchi. Manager tuliongea naye hata watu wakisikia, niliweka loudspeaker. Akaniuliza mama Kiki, ati mimi sikuwa ninaitana akuje auliwe. Nikuwa naitana akuje ashikwe. Joked ne ratich oganda kotelnegi Hussein Khalid kwedo nek makamano ka giwacho ni duol mar IPOA mondo orutimo nonro kendo okang' mager mar chik okaune apisas go ni mar gin jok mong'ere. Eric was posing no threat to anyone, not to the police officer or to any member of the public. He was kneeling with his hands up, yet he was still shot. The officers who shot and killed Eric are known. Stivo na Deno from Githurai police station, they are known very clearly. So we want action taken. We want them behind bars. Temo marwa mar yudo duoko kowuok kuom obila ok onyago lemo. Bang' obila rem chiwo adieri makakorgi. Magibiro e kinde manyuola machielo mar Maureen Nduku manonegi tarik 3 dwe mar 8. Bende nochopo nyaka kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kenyatta. Chenro mar bero mar ringre nyathigi, kama nonro nochiwo ni lisasi nochwado jamb iye, ma bang'e noriwore kod rembe kendo kelo tho mare. Anyuola nowacho ni giyie kod duoko mar bero no, ka gidwaro mondo nonro mondo otim e yo mapiyo mar neno ni ratiro oyudore ne nyathigi no. Otieno Joab, Ramogi TV.